open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. Dial *487*3# to get this song. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarovar Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarovar Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwaramoge Jwango chopo kanyo sapar gariyo marokinyi machiegni e chenro marokwi machakore sani sapar gariyo marokinyi nyakango mol kanyo sabicha maronyango matayo kinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile Nyakwaramoge Jwango iko ni weche mathoth matimore pacho kae kachiel kod mago matimore pinje maoko kama jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod nyawadgi ma pinyno mar Amerika Joe Biden osebedo kod romo mopogore opogore kendo nyaka sani piny Kenya kachiel kod pinyno mar Amerika oseketo kokgi e winjruok mopogore opogore mabiro miyo piny Kenya yudo omenda mathoth mag siro chenro mopogore opogore obed chenro no mar gero apini chenro no mar bero weche mag somo kachiel kod ber mamoko ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka kelo e pacho kae kowuok e piny Amerika kama osebedo e limbe e thuolo mar ndalo 4. Kopogore kod mano Nyakwaramoge Jwango ing'eyo ni pile ka pile waiko ni chenro mayelach bang' mae abro bedo ka kelo ni weche manyien mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore opogore matimore pacho kae. Bang' mano Nyakwaramoge Jwango nonro mar gazet mar Daily Nation mantiere godo kae okinyi makawuono ndike kae ni Ruto strikes billions in US. Mano kotudore kod omenda mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro yudo kowuok e limbe mare e pinyno mar Amerika. Nitiere omenda mabiro dhi ne gedo mano mar Nairobi Mombasa Expressway, wantiere kod omenda mabiro dhi ne gedo mago mag udi manego gi ogonyore pacho kae. Weche mag somo bende oyudo omenda kachiel kod jiwo mano tij obila e pacho kae bende nitiere omenda ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka duogo gode pacho kae kowuok e pinyno mar Amerika. Mago duto
abo bedo ka lidho ni nonro mar gazet ka achiel kod ber ma jopiny biro bedo ka yudo kokale okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Nitiere omenda moket tenge mano maderom 10,000 mabiro bedo ka konyo joma mine mapek e kinde ma gidhi nyuola e ute thieth mago mag piny owacho. Inya nyaka ginyuol kokalo e yore kokalo e pala. Mago duto abo bedo ka nono ni nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano e twak mokwongo Nyakwara Mugi Ajwang' wang'eyo ni kinde mang'eny nitiere counties mago maderom 10 e pacho kae mosebedo kod nok mag yedhe mag chanjo mimiyo nyithindo matindo. Gino manyaka sani koro wachore ni keto ngima nyithindo kama ng'aw. Kata kamano sirikal yando lando ni omenda maderom bilion 1.2 oseket tenge ne nyiewo chanjo makamago. Kata kamano ka nyathi ok oyudo chanjo e wang' sa mano nyalo thiro dongo mar nyathine yo machalo nade. Abro bedo kod daktari obo bedo koleronwa ni chanjo makamago kokomi nyathi to nyalo mono nyathi dongo e yo machalo nade, to bende nyalo keto ngima nyathi kama ng'aw e yo machalo nade mag gamo tuoche mage. Omiyo med mana kete Ramogi TV okinyi makawuono. Ting'eyo ni chieng' tich abich wantiere kod chuny banjo mano chenro mar ng'e jothumbewa. Ibo bedo ka ing'eyo jathuma okinyi makawuono ma Solomon Atito bro bedo ka goyo godo mbaka mar mondo mi ing'e nonro mare matut. Bang' mano e chenro mar mbako romo abro bedo ka goyo mbaka kod rowere mar mondo mi gilenwa ni to e kindegi ma wang'eyo ni kochakore dwe mar 8 kata dwe mar 9 higani nitiere jopuonjre manotimo klas 12 mano higa mokalo yande oseluonggi kata gisechako yudo barupe mag donjo e kuonde tiegruok mopogore opogore obed mago mag mbalarianya, TVET, TTC, KMTC mago duto yande oseluonggi kod KUPS. Kata kamano jopuonjre gi oikre yo machalo nade ka gidhi e skul mar mondo mi ka gidhi e skul kacha to kik gibed kod ng'ikruok moro amora. Abo bedo ka goyo mbaka kod rowere mar mondo mi ginyiswa ni to margi no chalo nang'o. To paro mane maleo maginyalo sumo ne jowetegi maikore mar donjo mar mondo mi gibed freshers kata first years e mbalariany mopogore opogore. Omiyo chak tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako to magi e thuond weche ma wamiyo pek. Nyakwara Mugi Ajwang' machiegni neno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jatend Kenya William Ruto kod jatend Amerika Joe Biden oketo winjruok mar tiyo machiegni kendo e twech achiel e gero uchumi mapachoka, jiwo arita kwe, somo kod teknolojia. Biden opoyo okang' mar Kenya mar yiero oro obila dhi keto kwe e piny Haiti. Ruto ne oromo kod Biden e pare mar White House e pinyno kama bende ginyiso e winjruok ma osebedo motegno e kind Kenya kod Amerika. Challenges of insecurity, challenges around death, distress. And today we have an occasion to build synergies, to build partnerships that will not only solve our current problems, but also to build a future that is much more promising, much more prosperous, a fairer, a freer, a healthier, and a much more prosperous future. I am confident Mr. President, that a partnership between the United States of America and Kenya
will give us the solutions that the world so seriously needs. And we will be discussing a range of issues from peace and security in our region, recognizing the heavy lifting Kenya is doing in supporting peace and security efforts in the Horn of Africa. 90% of Kenya's electricity comes from clean energy. 90%. That's worth an applause. Over 1 million homes are powered by wind energy alone. That's worth applause, too. An historic Africa Green Industrialization Initiative, which we launched last year, is poised to create similar results in so many other nations, particularly in the continent. Across the region, Kenya and America are driving a race to the top with investments that we have and high standards for workers, technology, and environment. And we're working to ensure debt doesn't leave these critical investments and crucial investments out of reach for low and middle income countries. Gwenyre kaparo obedo kata nyobedo ewi kwan omenda ma winjore pogi ne sirikal mag counties. Kamiti ma kelo kanyakla od bura mar Senate kod od bura mamalo poko winjore kata poko chopo e winjruok ewi nito o winjore ochwal omenda maromo nade. Kaka jafombo marwa Walter Nyambagalero, jod bura dwaro ni counties omipok mar omenda bilion 395 e kinde ma senators to dwaro ni obed bilion 415. Nyim komiti mar od bura mokelo kanyakla od bura mar Senate kod od bura mamalo, komiti moyiedhi mar kelo theke wi kwan mar pesa mowinjore chwal ne counties e komenda mar 2024 2025. Komiti no orem chope winjruok mar kwan mar pesa owinjore chwal ne counties kaka pok mag pesa ma sirikal mamalo owinjore chwal ne counties mabiro konye dongruok. Chair and the vice chair. Jakom komiti no Ndindi Nyoro okoni maromo bilion 395 e pesa moneno ka budget mar Kenya nyalo kendo chwalo ne counties. Our request would be this: we reallocate the 4 billion that we had already granted the counties freely in the BPS, even without mediation, because we had a case with the Council of Governors. They decided, yes, add, but don't add other shareable revenue. That brings us to around approximately 395. We can then start to talk from there. We see whether we are agreeing. If we are not agreeing, then we adjourn. Kata kamano, Seneta ma Migori Eddie Okech to kone komiti no ni counties owinjore oyud bilion 408 kalore kod ting mag dongruok magin godo. I think it will be good if, as a Senate, perhaps we consider, taking out the non-discretionary expenditures, such as the housing levy issues, as well as the community health workers, out of the budget of governors. And then if we do that, then we can meet around 408 billion. So why can't we think about that number even as we go? E cholo paro mag poko pesa madhine counties, e wich bar maduong'. Ka Seneta Mohamed Chute, okone komit no ni mondo sirikal udino rode mag mibadhi, to omenda nyalo medre kod atamalo 20 pesa madhiro mo counties tich makare. If we reduce corruption, honorable chairs, if we reduce corruption by only 10%, we are going to get 391 billion. Romono chan bagi kendo chieng' tich, kopone gi nyalo chope winjruok ka duol mar CRA mochung' ne pogo omenda mag counties to ne osegolo chung' mare ni bilion 396 ema nyalo yudore. As a leading proponent of devolution, and because I'm personally, for personal reasons, I'm going to be a governor in the near future. So, but more importantly is that we are all Kenyans and we need devolution to work for the benefit of our people. Governors, to dwaro bilion 450, kabende biro paro ni magitimore kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua yande mucho mbaka mar 1 man 1 shillings ne oganda joma sawa. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay,
When it comes to sharing, you share more. It cannot be a constituency like Roiro, ambaye iko na watu almost 800,000, inapewa similar amount ya CDF with a constituency iko na watu 14,000. Is it fair? We want equality and equity. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro maongirore migao mar somo Belio Kipsang okweyo jopuonj mag JSS mondo mi odogie tich ka podi irito budget manyien mabiro yangogi kaka jopuonj maondiki e yo maongirore. Belio mane loso e county ma Nairobi oyango ni somo dhi nyime e skunde junior kata bed ni ng'anyo nitie. Oyango ni winjruok mane piny owacho ogo sei en ni nyaka jopuonj go ti kuom higni 2 kapok ondikgi e yo maongirore. Intern teachers are not the only teachers who teach. There are other teachers. There are teachers that we upgraded. There is learning. There is disruption, yes. But I can tell you that we have backup systems and our children are learning. We are assuring our young ones, the intern teachers, if they check in our budget for the next financial year, we have provided for their confirmation. Because from day one we say that we shall be undertaking a 2-year internship program which will automatically take you to PNP. So for sure, they are just jumping the gun. If they are slightly patient, then they will have arrived where they were going to. They need to know that this is just like I said of the other journey. This one is also another journey. Jopuonj mag junior secondary e county ma Homa Bay oramoni ok gibidoke tich nyaka chieng' moro ndikgi e yo maongirore ka giko ni piny owacho ka okale duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich TSC mondo owe buogogi. Jopuonj mag JSS go mane odhi nyime gi ng'anyo margi e boma ma Homa Bay omedo seyo TSC kuom rema winjo ywak margi kata odoko ni doho ne osegolo chik mondo ndikgi e yo maongirore. Jopuonj go wacho ni omenda ma imiyo gi nyap ma ok ginyal konyogi e kindegi ma uchumi oridore. Jopuonje ma Homa Bay County owuok oko kawuono kako nyanelo kabisa. Kendo giwacho ni ok gibidok school nyaka TSC ndikgi e yo mongirore. Koro wan kaka jopuonje ma Homa Bay wadagi wach mar dok school. Wan weche school wawe nyaka chieng' mokono ni barupi osebiro bi kwa nyithigo school. Kulingana na amri iliyotolewa na korti, tuko hapa kupinga kile ambacho tume cha kuajiri walimu kinafanya. Walimu wanaandikwa kinyume na sheria. Wasundo duol mandiko jopuonj TSC mondo ndikwa e yo mongirore. Kendo wacho ni ok wabidok school ka ok ondikwa e yo mongirore. Duol mochung' ne kwan kod nonro mag oganda e pacho kae KNBS ochako chenro mar kwano jopuonjre e skunde duto manie pacho ka. Chenro ni madhi kawo ndalo 50 biro tiyo kod omenda milion 300. Kwan ma ogik mane otim e skunde ne otim e higa mar 2007 kendo higni 17 bang'e igeno ni ma ochakore odiochieng' manyoro dhi golo kwan mabiro konyo kelo lokruoge mag dongruok e skunde duto ma pacho ka. Okwa apisas duto mag somo e counties duto mondo tikanyakla eneno ni okaw kwan mar gik moko duto madwarore. Last one was done in 2007, and I know somebody might ask why we always do census as a country so that we can be able going forward have data that we can be able to properly use as we do our planning. This is a whole government approach. This exercise is being conducted in 47 counties, about 80,000 schools, like the PS has mentioned. The budget is approximated to be about 300 million for a period of about 50 days, like he said, until the term comes to an end.
Riwruok mar lakteche mag nyithindo onyiso sirikal mondo oket okenge mapiyo mar chiko nok mar yedhe chanjo makoro kwako ute thieth gwenge mapachoka. Kokalo oboke margi, riwruogno koni duoko piny omenda mowinjo tigodo e nyiewo yedhe chanjo kod deko chulo kembe machwalo yedhe chanjo e pacho kae nyalo kelo midhiero ne nyithindo maromo milion 1.6 kendo thiro kenge ma Kenya osegoyo e kedo kod thoe mag nyithindo matindo. Gigolo duondgi ka gidwaro ni mondo sirikal olos mapiyo budget makojolo kata supplementary budget mondo nyiewgo yedhe chanjo kendo nyaka ket okenge mag medo omenda mitiyo godo e nyiewo yedhe kendo neno ni orit ratich nyithindo mar bedo kod ngima makare oriti. Bende ginyiso sirikal ok ojwang'o winjruok mar omenda e kindgi kod UNICEF kod riwruok mar Gavi kaka yor neno ni yedhe chanjo okele pacho kae maonge ng'ikruok. Ka giyango okenge moseketi, migawo mar thieth kokale oboke ma ochuoe kogno kod jagoro mongirore Henry Kimutai olero ni yedhe chanjo ewi tuoche kaka polio kod ang'iewo manitiere sani nyalo mana konyo kuom dweche 2 kende ka mag chanjo tuoche kaka malaria to nyalo rumo e thuolo mar kinda dweche 3 kod dweche 6. Olero ni piny owacho kokale chenro mag chwalo chanjo ochako kenge mag keyo yedhe e gwenge mopogore opogore kendo neno ni onge nyathi ma orem yudo chanjo nikech nok mar yedhe mag chanjo. Okoni migawo mar thieth tudore kod riwruok mar UNICEF neno ni yedhe go okele pacho kama piyo ka bende oluwo ni sirikal oseketo bilion 1.25 e medo kwan yedhe chanjo e pacho kae e juma mokwongo mar dwe mar 6. Nyakwara Mugiajwang' kotudore kod nok mar yedhe chanjo mano bende mabro bedo twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi makawuono mar mondo mi wane ni to nok mar chanjo makamago nyalo hinyo nyithindo e yo machalo nade. Abo bedo kod laktar mabro bedo kaleronwa matut. Kawadhi mbele ni kambi mar rego rabuon mar Getonganya mayudore sub county ma Kuria West e county ma Migori tembo nikech midhiero mathoth ma okwako chenro mage. Jatend migawo mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni jopur mathoth ok dwar chiwo rabuon ne kambino nikech yore mag chudo. Musenda wacho ni jopur dwaro ni ichulogi kata kapok okaw rabuon to mano chenro ma ok nyalre kod piny owacho. Jatend migawo no kata kamano wacho ni giwuoyo kod jaket mwandu ma koro biro nyiewo rabuon kuom jopur kasto ochiwo ne piny owacho. There are certain realities of the market that we must align to. The market out here is that our farmers expect to pay. You pay on delivery. A farmer delivers you a bag and you immediately pay. Government cannot do that because we have procurement procedures that we have to play by, and therefore we are trying to get a midpoint where we are going to get a strategic investor who will partner with the county government of Migori. Then they can be able to put those kind of mechanisms, because for us as government, we cannot pay a farmer on delivery. In fact, farmers actually expect to be paid on the farm because that is what the brokers are doing. Wach mar sirikal chungo chenro mar chiemo e skunde kochakore hiko omenda mar 2024-2025 pod medo nyuole paro mopogore opogore e pachoka. Jotelo mawuok e kaunti ma Busia wacho ni kwan mar nyithindo manigi nogno biro medore ponono ni chenro ni ogol. Cleophas Oluoch nigi mathoth. Sirkan kaunti ma Busia yudo sir mar chiemb kony kawuok kuom riwruok mar World Vision ne jopuonjre alwora ma Angurai Teso Manyandwat. Chenro ni bende ogojek gi otuo ma NutriCare Feeding Program kendo ni kod ageta mar chopo ne jopuonjre mohew 50,000. Jatend migawo mag weche mag somo e kaunti ma Busia e kinde mane orwako michgo owacho ni chungo chenro mag chiemo e sikunde biro rocho somo ne jopuonjre. Kwa Kenya tunajua data yetu, statistics zetu ya mambo ya stunting growth, malnutrition na underweight.
statistics ni mbaya sana. Kwa hivyo hii lishe bora imekuja kusaidia hayo mambo. Kwa hivyo tukutoa hii mpangilio kwa shule za watoto inamaanisha kuwa tunarudisha population yetu nyuma. Hapo mbeleni itakuwa na watoto na watu wakubwa ambao wana vitu ambazo walikosa wakiwa wadogo. Wacho ni karodoko ni sirkand county ogolo chiemo kaka ochele, mauta mar tedo kod chumbi enting mar jonyuol golo oganda mondo okonye chiwo chiemo makare ne nyithind sikul mag nasari e county ma Busia. Hii mambo ya school feeding venye tumesikia hapa, watu wamepata kuongezeka shuleni. Kwa hivyo mambo ya literacy rates pia, high literacy rates, tusipoangalia vizuri na tu mpangilio endelee, itakuwa na watoto ambao hawanaenda shule kama wamechelewa, kwa sababu hawakuwa na haja ya kwenda shuleni sana, wengine hawakuwa mahali maskini, wengine mambo ya chakula kwa baboma. Kwa hivyo hii pia inafanya watu waende shuleni, na hapo inasaidia ku reduce our high literacy rates. Issue of enrollment of learners, it's growing in our schools, and also the learner attendance in terms of the lessons. Absentee must be reduced. Kama chielo, jaod bura manambale Geoffrey Mulanya olero ni chenro no onego kete chik ni mar kogole to biro rocho somb nyithindo ahinya mawuok e nyuola majochan. I want to urge the Minister for Education, please consider releasing capitation money in time. Last time you told us you have released money when the schools had closed. Itaenda kufanya kazi gani saa hiyo? Mulanya mane oloso e nyasi machielo wacho ni od bura onego bi orangane chik mar neno ni chenro mar chiemo e sikunde ok omul kata ogol e budget. Nitakuwa mmoja wa bunge ambao watahakikisha tusukume sheria to entrench the school feeding program policy into law, so that ikiwa sheria itakuwa ni must waziri wa education kuhakikisha kwamba pesa ya school feeding program haikui diverted kwa other activity. Weche gikoro biro manandalo manok tok jotelo mawuok e kaunti ma Baringo wacho ni gintiere gi luor ni jopuonjre biro weyo dhi sikul nikech gionge chiemo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Moheo nyithindo 28 e wi 1,000 minyuolo higa ka higa e kaunti ma Siaya thoro wito ngimagi kapok gitieko dwe achiel, ka koro nonro yango ni nus mar kwan nyithindogo inyuolo kapok ndalogi mar dweche 9 oromo. Magi yangore kata no yangore e kinde mane kaunti ma Siaya oriwore kod piny mangima e dhialo odiochieng' mar tuo mar preeclampsia, ka koro joma mine mapek ijiwo mar limo ute thieth e yor klinik nyadiboro motelo ne konyruok margi. E kar tiegruok masega mayudore Ugenya e kaunti ma Siaya, oganda mathoth oyuoro mar yudo tiegruok e wi yore mag fwenyo kod kedo gi tuo mar preeclampsia, tuono mamako mine mayacha. Chwakruok maliet mar del kod ng'ok gin moko kuom ranyisi mag tuoni. Preeclampsia en mana tuo mar pressure mamako mine mapek ka gisebedo gi dweche 20 kadhi mbele, kata ng'ama ne nitie kod tuo mar blood pressure aito omako ich pod onyalo yudo preeclampsia. Wasewinjore ni en pressure maidho, en del makuot, wangene kata lwetene, to kod omedo kilo piyo piyo. Naneno ka an gi shida mag wich moro marundre sana, wich moro marundre ni eri gi kichamo gimoro ting'ok, kichamo ting'ok kamano. Koro kana medo dhi e osiptal kamano to daktari nong'isa ni ng'okni ni tok ni sawa, kata mana kilo mari bende ok ni sawa. Ngima mar mine mayach bende tuoni keto e kinda kuru gasumbi, ni mar onyoro fuon mag del kaka nyarogno, gino machuno ni nyaka gol nyathi e ofuku nyuol kendo kete odongi e yor lony manyasani. Nyathi sama nitie i mamagi to ochiemo kendo yueyo through the placenta ma en biero, to placenta ni ema kantie gi problem. Onge kaka remo nyalo dhi mondo nyathini oyud nutrients kod oxygen. Koro mano miyo nyathini inyuole ka sane mar nyuol pok oromo. Kaluwore kod Christine Ongijo ma en jachiw thieth e od thieth Masega, kendo achiel kuom jogo mosekedo kod tuoni, ranyisi mar madini mag proteins bende nenore e lach mar mon manigi tuoni. Kata kamano, weyo chutho chiemo manigi modhi mathoth ka achiel kod chamo chiemo manigi madini duto kata balanced diet en achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. Sami pek to
cham chiemo madwarre, chiemo man gi balanced diet, we chiemo kaka chips man gi mo mang'eny gi mago werigo, gik moko kaka soda werigo, madh pi, cham alot, tibed active. Kedo gi tuo ni en lweny ma joma mine gi wegi ok nyal nimar oduono mwandu. Kuom mano, gikwayo joma chuo kod nyamrerwa mondo nywak lwedo mar kedo kode. Chuo bende onego support joma mine sama gipek, nikech if a mother ko suffer from such a condition, en gima drainega psychologically, en gima ok onya timo kende. Koro nyaka ibed kode, iwuok kode ijanini. Go erokamano ni Siaya County Government gimiyo nyamrerwa bags moting'o yien moko ma ginyalo geng'o go tuoche matindo tindo, ginyalo pimo mine mayach. Kapo ni en gi kilo, oneno osepuonjgi ni kilo kimedo kila achiel e juma achiel, mano nyiso ni ok en sign maber. Blood pressure machine bende gintiere go e bag gi kanyo, to gin nyaka gi MOH tool 100. Gindiko ni mama ni to giore mondo odhi e osiptal. Magi biro e seche ma kaunti ma Siaya noriwore kod piny mangima e dhialo odiochieng' tuo mar pre-eclampsia. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanye machopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Moko kuom benda neno ka oriwore kodwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Adoma Alphonse wacho ni an kodi nyaka giko. Dianga Eric wacho ni Ramogi ler nyowuoyo. An Eric Dianga wuod Kabondo an kodu kanyakla. Abasuba Luo wacho na chiew aneno maler. Ruth Nyathi Ochieng' wacho na sedonje chenro ka an umoja. Ramogi ler. Geoffrey Oluoch wacho ni ma Geoffrey Oluoch asedonjo e chenro wa. Erokamano ahinya kwa Ramogi Ajwang' kuom bedo koda. Med mana chwalo paro kata ote moramora kotudore koda chenro magwa duto mago kinyi makawuono. Akaw yueyo madundo bang' yueyo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona, Hapa. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa, ushinde. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko mabiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi.
puonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarko Chia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarko Chia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Riwri kodwa gawa pako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. No mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta.
Nyakwara Mogejwang kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. Poka napenda kuzitoka TikTok na Wanti rekoda gimlongo ni Adek Maliet, in short tatu Jomi elkati ya video ngolo mopogre makelo nwa manamoro. To mana siti nguni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta wanti rekoda jofumugi kayo hello wanti rekoda MC move your body go vibrate fire girl turn around rotate Chenro itayo ni koda kolo instrumental kati rekoda Lin Ramogi Nyanya kachito chenro lungo ni Thum Dagmon pull it over pull it over pull it Miyo makwedo paro maokare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwest. Reggae, ja, Rastafari. Twap gi jothumbe Nyakwara Mogejwang kamora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach Nyakwara Mogejwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend. Wukich kichario kichadek kichangwen kichabich sapar gidaka paga beach nyaka saa pagario warom. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwara Mogejwang anyisi ni bang' yweyo matin mwakao gi sani tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono. Pile ka pile wanono gazet mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation mar mondo mi wamisi so mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed pinya isom e yo makare. Gi sani antiere kae kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation wacha magimiyo pek otudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mar Amerika. Nyaka sani kori wacho kae ni Ruto strikes billions in US. Okinyi makawuono Nyakwara Mogejwang kaka pile ka pile wabedo kod jafwambo mwanono godo gazet. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo mandiko ne gazeta mar The Star mano Julius Otieno. Wadaka thuolo makende mar mondo mi walidh kod gazet. Oyaore Julius ichiew nade okinyi makawuono? Oyaore ahinya chiew maber. Ang'e Ramogi weche maber. Koro wadwa neno gima nie oboke makawuono.
aneno ka wan gi oboke mar Daily Nation mbele waka. Mondo wana gima piny wacho kawuono. Amachini nonro mar gazet mana kiseno nyakora mugia jwang mano Julius Otieno jafwambo mandiko ne gazeta mar The Star. Wadwa chako kod gazeta mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Wang'iane weche ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Mana kaka senyisi ni gina weche motudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mar Amerika. Kineno ka iwacho kae ni Ruto strikes billions in US. Mane wach momi pek kanyo wanno picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod min ode Rachel Ruto, jatend piny Amerika mano Joe Biden kachiel kod min ode mano Jill Biden. E kinde mane jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro oromo kode mano e kar jot mare ma White House mayudore boma ma Washington DC e pinyno mar Amerika. Weche mathoth bende nitiere gazet ni pod wabobedo ka wanono kotudore kod jago moro ka ma inja Kenya. Wanyalo wacho ni ne en jago mane ohero twenyo got, nohero bedo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni nohero mountain climbing. Kata kamano chenro mare mogik manodhiye otimore marach mowito ngimane. Kata kamano Julius adwa wachak kod wach momi pek kae. Ondika ni bag of goodies kotudore kod omenda mopogore opogore ma piny Kenya okete koke kachiel kod pinyno mar Amerika mar mondo mi ober chenro mopogore opogore pacho kae githoth ahinya makoro jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka duogo godo kowuok e pinyno mar Amerika. Aparo chako kerdi Amerika, aparo donjo Amerika wuok tich. Nyoro neno odiochieng' mare mar ang'wen chako donjo Amerika. Taparo nyoro manyo odiochieng' moro maduong' kabisa sana kaluwre gik manotere Amerika kop ne waneno bang' romo gi ker ma Amerika Joe Biden. Ne waneno ka giwacho kama kanyo giwuoyo gi jofwambo ka giwacho partnership ama deals ma gise sign ama ma gise keto kokgi piny mabiro konyo piny Kenya, moko bi nyalo konyo Amerika lakini ng'eny gin makonyo Kenya. Kaka ineno kae giseyudo Amerika okon Kenya ngidhi bilion maromo 471 mar gero ndara manyien miluongo ni expressway moa Nairobi kachopo nyaka Mombasa. Maneno gimo kilomita 475. Nitie moko yore mag konyogo, yore mag konyo security kaka nitie pesa moro kama giketo thenge mar konyo mar modernizing of National Police Service mahao bilion 1. Nitie pesa mang'eny mag fight corruption mabenye keto kanyo. Nitie moko mag konyo sombe, nitie moko mag biashara. Negi contacts mang'eny ama gin deals mang'eny ma koket gi nyawinjo ka spokesman ma serikal wacho ni koket gi gote kama chielo gin deals maromo bilion 600 ma Ruto oyudo limbe manyocha dhi timo Amerika. Aparo ne ok en gima rach sana Amerika osebedo ka dwaro osiepe e continent mar Afrika. Ko ping'e China osebedo ka temo kelo koke gi pinje moko. Koro China osebedo ka dwaro osiepe. Taparo no saneno Kenya kaka osiepe maber mondo duogo ochak bedo gi influence e continent mar Afrika. Koro aparo ne en strategy maber mar Amerika to sana ka gitigi Kenya mondo giduogo e Afrika gine kaka ginyalo influence Afrika kibiashara gi yore mamokogo. Atomana kaka iwacho tanno ka gazeti mar Daily Nation bendo menyo kanyo e yo makare ahinya omenda moket tenge ne gedo mano mar apaya mar Nairobi Mombasa Expressway. Chenro mar gero udi manengo gi oyueyo biro bedo ka yudo bilion 223.5. Siro weche mag somo biro bedo ka yudo bilion 4.7. Jiwo mano weche go mag ketelo manyasani National Police Service biro bedo ka yudo milion 917. Kaito nitiere gino miluongo kanyo ni Nato Ali miwacho kanyo ni jatend piny amano mar Amerika Joe Biden nyaka sani koro oyango piny Kenya mar mondo mi obed a meja na NATO mano North Atlantic Treaty Organization ni odwa Amerika temo keto Kenya mondo obed kaka strategic partner. Yani en osiep moro ma dier cha. Koro oketo Kenya status makamano. Aparo no Kenya sub-Saharan Africa, Kenya piny mokwongo mar mondo ket mondo oseketo mondo bed osiep ne mamio na NATO ally. Aiwa inyanya kwa mugejo mana kaka ineno bed na William Ruto biro bedo ka duogo
tok limbe mare mar ndalo ang'wen mosebedo e pinyno mar Amerika. Wach ma kamano mipeke it gazet mar auchiel, mano mar gazedni auchiel kaachiel kod abiriyo, kata kamano nene mathoth e it gazet mar abiriyo, mano mar gazedni mar Daily Nation, kama bende nyaka sani wacho kanyo nomenda mano maderoma milion 642, mano omenda ma piny Amerika oketo tenge mar mondo mi okony e kedo koda maundu. Wacho kanyo ni International Criminal Networks in the region, en omenda ma piny Kenya biro bedo ka yudo, en gino makare ahinya. Kendo kwa nyalo mana ng'iyo it gazet mano mar abiriyo, mano mar gazedni mar Daily Nation, nyaka sani koro waneno kanyo ka ne en mor ahinya. Kineno picha manitiere kae Julius, waneno kanyo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend piny Amerika Joe Biden kaachiel kod jotelo mamoko mayudore e pinyno mar Amerika. Aneno nyithi ker be moso president. Gimoso president. Matende ni gin bende ne gidhi e limbe makama. Gi baba gi aba gi jatend Kenya pinyno. Kata kamano ang'e ni e kinde ma limbe makama itimore, wacho ka en investment deal largely focus on wechego mag green energy, wechego mag arita, wechego mag somo kaachiel kod wechego mag telo makare. Jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka seyo jatend piny Kenya William Ruto e wi omenda manotiyo godo mar hiring jet mowuok godo e pacho ka kodhi godo e piny Amerika. Kata kamano ber bende obo bedo koduogo godo kosenang'. Aparo kamano ka gik ma ne giwacho gi gin gik madhi timre adier, to kapar ka ginyalo riambo. Ka gidhi timre adier bawane barabara moa Mombasa kachopo nyaka Nairobi Expressway, wane kaka police dhi bedo modernized, wane kaka education dhi bedo maber. Then aparo ne limbe man gi returns, man gi keyo maber. Koro kata kane ben kero dhi gi ndege ma otiyo go pesa mang'eny, oting'o ji mang'eny modhigo, lakini waneno benefits sama gik mogo kono kaduogo konyo jokenya. Ok rach. Tang'eni picha ma koro oneno kae, mano mar nyithi jatend piny. Bobedo ka chako penjo ni gin to ne gidhiyo mang'o e limbe ma jatend piny Kenya William Ruto odhi time pinyno mar Amerika. Ng'eni jokenya gin jokenya, gibo chako kelo penjo ma koni kod kocha. Ji nyalo penjo lakini gin kuno wan watim nang'o. To nyalo penjo to be gitiyo gi pesa sirkal kose gitiyo gi pesa gi ka giwuok e mfuko. Ok gin e sirkal, ok gin jotend sirkal. Wuon gi men ker lakini gin to ok gin officials mag sirkal. Kata kamano ka baba wen president in bende nyaka yude ber moko matin. Kata kamano adwa wadhi e it gazet mar auchiel, mano mar gazedni mar Daily kwa dhi mabor ahinya. Nitiere wach moro kanyo mabendo mako wang'a ka nitiere jatich machon mano mar county ma Nairobi. Wacho kanyo ni Nairobi County Finance Officer mano Jimmy Kiamba, manyaka sani koro nitiere omenda mago maderoma kata nitiere udi mage mayudore kuonde dak mopogore opogore pacho kae, makoro duol makedo kod mibadhi e pacho kae biro bedo kamako kalure ni iyango ni seche moko ok noyudo mwandu makamago e yo ma lera, kalure ni gin udi mayudore kuonde dak. Wanyalo wacho ni kuonde dak mago ma wang'e ni gin high end estates e pacho kae. Wanyalo ng'iyo en kwang'iyo kanyo wantiere kanyo kod udige mayudore Runda kaachiel kod apartments adek mayudore Kilimani e boma ma Nairobi kae. Nyaka sani kori wacho ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae bobedo ka mako mano mashonet mare mabende yudore kar dak ma South Sea kaachiel kod omenda maderoma milion 113.8 manitiere e bengi mage. Bende ponono nyalo lalo kalure kod mibadhi masane miene. Julius. Kiamba osebedo e kot kuom ndalo mang'eny. Aparo ma enena gik ma medo lure gi yore mag mibadhi kaka jo EACC wacho ni. Kiamba osebedo kop nen chief officer mar omenda kaka jogi wacho. To ing'e chief officer ndalo mane chief officer no jogo noyudo osara mar 85,000. Lakini kirango osara mar 85,000 to ng'ani to king'iyo mwandu men go. Wacho kan properties kende en go makalo milion 500. Then pesa mane bank account milion 113. To ng'ani to sacha nen 85,000 e dwe ka dwe. Kata ka biashara moko thenge aparo ma ok nyal chopo kanyo. Mae mano miyo Anti-Corruption Commission wacho ni ng'ani chal nyalo bedo ni no yudo gikagi yo mar mibadhi. Then yes no the court bano court no yie kod gini ginyalo mako mwandu mag ng'ano kapod gidhi mbele gi uchunguzi mondo ng'ano wacho to noyudo mwandu gi nade. Aparo nen wach maber mar goro gi weche mag mibadhi. To kalure kod nonro mabende yango ni ne ochwal e nyim doka nyi wacho ka en kalure kod nonro makamano ode mokwongo noyudo tarik 27 dwe mar 10 higa mar 2010 ka ot makamano
nengo mare en $1,14,000. Nitiere ot mar ariyo ma iwacho ni ot mar ariyo kaachiel kod mano mar adek noyudo dwe mar abich, mano tarik 10 dwe mar abich higa mar 2022 ka udigo achiel ne en $15,000, moro ne en $15.5 kaachiel kod Mashonet mare mayudore South Sea manonyiew higa mar 2010 ma en $10.5. Adiera daka kisewacho ni nyalo bedo ni osara manoyudo kaachiel kod mwandu gi duto ok gitali, nyalo bedo ni nokwalo county. Emomiyo yes nowacho nyaka wang'iyane mwandu gi ng'ano ne ok nyal wacho kaka noyudo mwandu. Koro ng'en kok nyal explain kaka noyudo mwandu, nyaka jok matemo gore gi yore mag mibadhi nyaka dhi e court bang' ni kaka nyalo investigate ama timane nonro kaka ne yudo mwandu. Adwa ni wawetenge wach makamano Nyakwar Mugia nyalo some matut it gazet mar 6 mano mar gazedni ma Daily Nation. Adwa ni wadog nyaka it gazet mar 2 mano mar gazedni ma Daily Nation. Nitiere sigana mar jago moro ma gazedni ma Daily Nation bende ne omenyo it gazet mar gi mokwongo. Mano kotudore kod jago moro mane twenyo got kata iluongo ni mountain climber ma oyanga nyinge kae kaka Cheruyot Kirui. Ne owuok kodhi mar mondo mi otwenya got mano mar Mount Everest. Kata kamano nong'eyo ni e kinde manodhi wuoth makamano kata ne odhi e odil makamano nokong'eyo yangore ni nokoting'o oxygen kata muya moramora matindi noketo ngimane e kinda akuru gasumbe. To timore marach ahinya ni kanye makoro tho mare nochopo kalore ni nokonyal dhi mbele kod wuoth makamano. Aparo ni Kirui osebedo a limelight ama a public light sana yorone mag idho gode sana gode madongo kaka Mount Kenya gumoko go. To osebedo kotimo gima ber makata jo Kenya osebedo ka mor gi time kosetimo kamano koro Kenya bede limelight mbele kocha. Lakini kata kamano no temo otwenyo got moro ba chal ne ok en gi oxygen moro kaka jogi temo report ka ne ok en gi oxygen moro to chal kagima mano emano kawo ngimane kop king'iyo wi got kucha onge oxygen moro koro nyaka iting' muya modhiwiyo malo kucho but chal kagima oxygen manoting'o no ne ok oromo koro ngimane ochot kamano. Nyaka sani wacho ni Kirui mano Cheruyot Kirui ne en a banker by profession kata en kinde manodhi e wuoth makamano no ken sure ni koso ting'o oxygen moromo bende biro miyo ni oduogo kata oyo kata kamano ne gino marach ahinya kalore ni oko make it. Bende neno ka bathe kanyo gazedni mar Daily Nation otemo yango moko kuom gode mane osetwenyo e pacho kae wacho kae ni mano dwe mar 9 mano higa mokalo Kirui ne otwenyo got mano mar Manusla mayudore Mansiri Himala ma iwacho kanyo ni ne en part mar mano mar Nepalese Himalaysian. Iwacho ni it's the 8th highest mountain in the world. Mago moko kuom magode mosetwenyo mano Mount Kilimanjaro mayudore Tanzania ma en the highest mountain in Africa kaachiel kod Ruwenzori mountain mago moko kuom magode kata wanyalo wacho ni mountains manosetwenyo pacho kae kata kama ne gino marach ahinya ni koro ka en gino manohero ema koro ngimane ong'adore nus. Bende no kanitiere osiepe moko ma osechako chwalo ote magi mag kuyo kaachiel kod lit koluwore kod fallen mountain ma koro nowito ngimane. Kata kamano wach makamano Nyakwar Mugia nyalo somo it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3. Adwa wadhi mana mapiyo it gazet mar 4 mano mar gazedni ma Daily Nation. Nyaka sani koro wang'e ni tich abich mano juma manyien duond bura mar UDA biro bedo ka medo timo yiero margi e kor gwenge mopogore e pacho kae. Nyaka sani koro ondike kae ni lawmakers face do or die fights for constituency post in UDA elections. Ang'e ni magi gin lemo ma jotelo mag UDA osebedo ka lar ahinya mar mondo mi gibede jotelo mag kor gwenge. Julius, aparo ni UDA ma en chama mar Ker osebedo katimo election iluongo grassroots election but ne gichako gi counties moko machopo 5 ama 6 then sane gidhi mbele kamano mondo gi nyaka chem mane gitie counties step 47. Koro jogi wacho ni ntie kombe moko ma midhi lar gi wajumbe to chal kagima wajumbe to chako gore kop kombego kaka king'iyo ma iluongo ni Deputy Secretary General mar party chal kagima Ndindi Nyoro gi Didmas Barasa temo laro komno matin en goch mar mondo en fight mar laro kombe mantie party ko party no wacho ni gin kombe mang'eny ma hawo mana
1500 ko kage chakre ward level, constituency level, county level nyaka national level gin kombe mang'eny. Koro kila ng'ato manyalo bedo ni gombo ko mara mora owuok oko ting'en ma en politics, ma en siasa. Koro ji nyaka gore kaka siasa dhiga mbele no. Eka yud kom enena siasa ma kawaida cha. Lakini aparo no so far gisatimo maber onge pok awinjo ywak mang'eny maybe kalure labda gi yiero ni labda Nairobi gi Narok gi kuonde moko matin man wawinjo ni ne nitie yore moko mag chwanyruok matin ba ne ginuo yiero e kuondego ba paro ne gitieko maber sani koro gidhi e constituency ama e counties moko. Kalure kod mano jakom mano mar UDA National Elections Board nyaka sani koro wacho ni kaka jaod bura nyaka koro yombi mane kar chungo bura mari eka seche moko nyalo bedo kod thuolo mar manyo kombe mamoko. Wang'e ni county ma Nairobi kae e gwengo mag Embakasi North kata jaod bura ma Embakasi North mano James Gakuya en bende koro geto yudo kom mar jakom mar duond bura mar UDA county ma Nairobi kae kama bende onyaka koro olochi kar chungo bura mare ema koro bro rakore kod governor county ma Nairobi bang'e. Sakaja be dwaro komno mar chairman ma Nairobi Gakuya be koro paro gin in Nairobi ginie 2 candidates matemo manyo kom mar county chairman taparo ni koro Gakuya koro marata kabisa kop nyaka kwanza olo e constituency mare ka koro bi e kom mamalo athero nena en goch madhi beto ma mokyota jama ka jotelo mag party no kotang nyalo kata kelo chwanyruok moro matin lakini aparo ne gijipanga emomiyo gikete emomiyo ne giskata ema koro okagitime te Kenya mangima dichiel gitime mopogore e county ka county. I don't know the gazette marabich mano mar gazette ni mar Daily Nation mana mapiyo piyo it gazette marabich mar gazette ni nyaka sani koro jod bura mag counties gine makoro gibro bedo ka gikao mano agucho menda mano maderom bilion achiel ma oket tenge mano ma iwacho ka ni committee nyaka sani koro wacho ni taulo magria mar mondo mi oket e bwo National Government Affirmative Action Fund to ang'eyo ni mano en agucho menda ma thothne women reps kata jod bura mag county e matayo sani koro nitiere omenda maderom miliona 940 miwacho kanyo ni en omenda ma bro bedo ka dhi tenge mar mondo mi okonya e chwalo ne nyithindo manyiri taulo magria e skunde mopogore opogore pacho kae gino mabiro miyo nyithindo manyiri mathoth dhi mbele kod sombgi kata obedo ni gineno malo. Gini main program maber lakini gimo ka ng'eyo gimo kan go gadier nani akian ka waketo ng'e men gima muhimu sana e ngima mar nyathi manyako kapod dhi e school koro okang'eyo gini koket elwet jo siasa kaka woman reps ginyalo tiyo maber koso yado kata elwet sirkal ama elwet ministry kaka no bedo ministry mar gender mondo ng'e ministry chal kagima en okobagwa ama okochuzu no ng'ani okoera gikonyo ji te but kikete Eliot ng'ama ja siasa to en kono ni okogona kura kono nogona kura akian gidhitime maber lakini en committee ema wacho kamano matin nyaka od bura mate te nyaka go kura ba yie gi wach mar committee to watime kama to kapo ngi yie gi wach mar committee no then woman reps ema dhi control pesa no to adhi nyaka koro gibed ka kapo ngi yudo pesa to konya ka gibed ne gi hero kila kamera kama mar account mo yier ok giket ni koni ane ko yiera koni koro ka konyo nyithindo kop nyithindo pod ok go kura koro wakonygi gitam konyo nyithindo te mondo kila nyathi ka nyathi we school kop gionge pads. Yes. Akapo ni od bura okalo paro makamano mar mondo mi omenda mar taulo magria uketa e lweta women reps to seche moko koro chenro makamano biro chako tiyo kochakore tarik 1 dwe mar 7 mano higani mar 2024 waketo wang'wa mar mondo mi wane aneni to ang'o ma biro bedo katimore bende nyithindo biro bedo kayudo taulo magria maonge ubaguzi mora mora kose koro ubaguzi nyalo bedo kalore ni jaod bura mar county biro neno ni anto ok nugo na kura koro we kora we wuoko adwan wadhi it gazette mar 10 mano magazine ni ma Daily Nation mana mapiyo piyo nyaka sani koro wang'eyo ni jopuonje mago mag junior secondary school osebedo ka ng'anyo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae nyaka ne yaw skunde tarik 13 dwe ni jopuonje kata nyithindo mantiere junior secondary school okosebedo ka somo e yo makare sani korero duol mandiko jopuonje tich TSC obwogo mano mar riembo gi e tich jopuonje go mag junior secondary school it gazette mar 10 kanyo kagiwacho ni kok gidoke tich to ibo bed kiriembo gi e tich TSC bende wacho ni
Julius kinyalo mana dhi mbele. Okapar ka TSC wacho ni riembo jopuonje gi tich en gima nyalo konyo. Ka riembo jopuonje mohingo 7,000 tich ting'e eka sani serikal ochako yore mag implementing CBC ama constituency ama competency based curriculum. Aparo nyithindo mang'eny sana ma sani nie program mar CBC nyalo winjo matek kendo ginyalo umia. Kapo na TSC nyalo dhi mbele bagi riembe tich jopuonje mohingo 7,000. Lakini kata kamano nyoro nyawinjo ka NAT ama the Kenya National Union of Teachers wacho ni koro gisekawo wach mar jopuonje mane ng'anyo gi to chal kagima ka TSC ok ong'iyo maber to kata mana NAT nyalo dhi strike kop wach mar JSS teachers. Kop nyawinjo ka Collins Oyuma en Secretary General mar NAT wacho ni gini koro wasekawe to nyotemo bwogo ni jogi nyalo dhi strike. Kapo ni jopuonje dhi strike ni kop TSC otamre keto jopuonje 7,000 contract then jok madhi umia kabisa. Nyithindo ekanyo ya skul biga mokalo mang'eny kop yore mag oula, yore mag flood. Koro ka sani kendo ginyalo dhi strike nkop TSC otamre ndiko gi e yore mag permanent and pensionable. Then nyalo bet marach kabisa ni nyithindo kendo ginyalo ketho sayo mok ber. Koro aparo TSC Ministry of Education gi serikal mangima dwa kong'iyo kaka jopuonje nyalo bet kaka ginyalo ndiko jopuonje gi yore ma permanent and pensionable mondo nyithindo kik winj marach mbele kanyo. Anyaka sani koro TSC ka chiela koda margo jopuonje mag JSS onego bed ni chope winjruok makare kalore ni kinde mang'anyo makamagi dhi nyime to nyithindo ema koro hinyore e skul kalore ni tam mar 2 dhi mbele to nyithindo mantiere junior secondary school pok opuonji kata pok oyudo somo moramora kata obedo ni gidhi e skul kinde ka kinde. Dono take kod wach mantiere it gazet mar 16 mano mar gazet ni ma Daily Nation mana mapiyo piyo. Wang'e ni jopure pacho kae no yudo midhiero mopogore mag mbolea mabandia kata kamano jagoro mongirore mane migao mar pur nyaka sani koro wacho ne jopur mane oyudo mbolea mabandia sani koro moko kuomgi osebedo compensated kata osemigi mbolea machielo miwacho no osemigi kaka top dressing fertilizer. It gazet mar 16 kanyo nyaka sani koro wacho ne serikal sani koro osebedo katemo mar mondo mi okel mbolea moromo e pacho kae mar mondo mi okony e bugo tieko nok mar mbolea mosebedo kanenore pacho kae. Iluongo ni aparo ni maber kapo ni gise compensate jok mana oyudo fertilizer ma fake but aparo ni ministry omigi fertilizer mag top dressing koro mag pith kwa to ndalo no sekalo koro sani gimigi mag top dressing to kaka aparo kaka PS nyawacho aparo ni lakini waseneno sana yore mag Eldoret yore mag Uasin Gishu kantie jopur madhi ng'anyo ko ponge fertilizer moromo mag top dressing. But nyocha winjo ka jatelo mar migao mar agriculture wacho ni ne giyudo 3 billion koa e treasury mondo gichul jok ma supply fertilizer mondo koro ka gigol supply mar ka giter ne jopur fertilizer mar top dressing. But aparo en wach maber ka gise compensate ama gise chulo jok ma nonyiewo fake fertilizer taparo makendo gima kiktimre mbele ko main gima focus ama touch on food security main gima madhano kion ka onge chiemo to dhano nyalo winjo matek. Mana mapiyo machinglo kata katun mantiere it gazet mar 18 kanyo gin weche matimore pacho kae. Wang'e ni finance bill mano mar higa mar 2024 nitiere od bura kendo od bura onego bed ni chako twaka e wiye. Kwanno machinglo manitiere kanyo ang'e ni sura mineno kanyo Julius gin sura minyalo pongo gi wine gin jomage. Nitiere ng'at achiel ma wacho ni let's do it again to direction modhi en direction mar doho. Man dhi doho jogi to chal kagima na House Finance Committee to dhi mbele gi wach mar finance bill. Aparo ni gitemo timo kata ng'ani dhi court ko osebedo kodhi ko kata higa mokalo no dhi court ko finance bill masani watigo ni lakini gima notimore onge bang'e to kila kitu no dhi kaka ne jogo sepango. Koro aparo gitemo kata ko wadhi court let's do it again kaka watime higa mokalo to kata watime kama lakini onge pogruok moro madhi neno. Aparo mar ma jogi temo wacho kata odhi court onge gima dhi onge result ama onge gima dhi lokore kaka ne serikal osepango. Anya kora monge jong'in be nyalo pongo gi wi ni gazet makamano sura mineno kanyo ng'ama ringo dhi e doho no inyalo pongo gi wi ni sura no en mane ng'ama oting'o finance bill act bendi ng'eyo ni en mane ka achiel kod ng'ama yawo dhot
bende sura makamano wanyalo pongo gi wiwa ni en nga e pacho kae kata kamano magi mana machinglo ma jogo mandiko kachiel kod jogo magoro temo lero godo matut gigo matimore e pacho kae. It gazette mogik mar gazeni bende koranno ka otem mar mondo mi ofuoni kaka mine mapek biro bedo ka yudo kony mopogore opogore kowuok e okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Nyaka sani kenda neno koket kanyo gik mopogore opogore ma SHIF ok bi cover e yo cover mare kinde mobochako tiyo ayanga e pacho kae. Gin gik mopogore opogore moketi kata kamano joma mine wacho ni kidhi nyuola iwacho ni normal delivery to nitiere omenda madero 10,000 ma ibro bed kiketo tenge mar konyo joma mine makoro bro bedo ka nyuola kokalo e normal delivery mana mapiyo piyo kwa tieko Julius. Aparon ma ingeno osebedo kantie ywak matin ka serikal no loro yore mag program moro mane Uhuru Kenyatta okelo mar Linda Mama, but aparon ji ne ok owinje maber. Koro serikal temo wacho ni a new social health program or social health authority gitemo duoko chenro no, but gitemo kete ei social health program in a way makoro gimiyo jok madhi nyuol go 10,000 ka nyuol normal delivery. Aparo ni ochala gi Linda Mama enan koro ma en comprehensive cop en under one package moro changene nen stand alone mar program achiel mar Linda Mama mar wa mama madhi konyre, lakini ma en comprehensive package mokete kamoro achiel under the social health insurance program. Aparo nok rach bora ne wa mama ama jo Kenya ama ngat matuo madhi manyo thieth hospital oyudo service e yo kaka no yudo chon maonge pogruok moro. To jogo madhi nyuol kokalo e cesarean ibo bed kimiyo omenda madero 34,200 mano ko thuolo ma for maximum of stay of 3 days ka gintiere ute thieth. Bende gazeti ma Daily Nation oyango kanyo moko kuom gigo ma SHIF ok bi cover. Koro inyalo somo e yo makare nyakora mugia jwang mar mondo mi bed kod ng'eyo matut kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Julius wachni mogik ka watieko mana mapiyo piyo. Aparo ni talagi maker tieko limbe ne ma Amerika anwana ne kako tieke to aparo ne sanito angeno mor so kata jok manodhi kod agen mor kata ka giduogo Kenya gidhi wacho ni ok ne wadhi ketho pesa mar jo Kenya ama mar jok machulo ushuru, ne wadhi manyo konyo ama ne wadhi manyo mwandu Amerika to waduogo kodgi. Aparo ne political mileage kendo en gima ker ang'en dhi wacho no yuto kabisa limbe ne masani entie Amerika no. Kata kamano aparo ne kawuono ntie kiny ntie final mar FA ma ntie Manchester United Manchester City. Alombo ni Manchester City mondo lo kiny mondo wecho dhi maber. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bie nonro mar gazet. Waselidho ne nyakora Mugia Jwang gigo mantiere gazet mar Daily Nation. Kawuono ne wange kod gazet mar The Standard kata kamano inyalo dhi nyiewe kata inyalo manye kokalo yor mbui mar mondo mi isome e yo makare. Ka yo madundo gi sani bang' yweyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Sudo nyime
chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Teacher Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo page design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanja wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Okange gimoro dawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Kulokol instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Wuoth e chuny kit ngima. Puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Lokasa yambo. Mbote ozalima lamu lungani ninja the entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakreso faga chia nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pin motimo. Edro. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nekoro mwenye wangu kumotigo madilo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Bonaventure Ngobo Chris. Ikrine nyiero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo timori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Teacher Beach ka Teacher Beach ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo.
Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakoromoge jong machiegni twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama odwa twak otudore kod nok yedhe chanjo e pacho kae. Gino manyaka sani koro osemiyo nyithindo matindo mago mayoma minyuolo pile ka pile pacho kae. Moko kuomgi ahinya te counties moko 10 e pacho kae oserem yudo chanjo monego bed ni giyudo. Wang'eyo ni kinde ka kinde e piny Kenya kae nitiere chanjo monego bed ni imiyo nyathi e odiochieng' ma wanyalo wacho ni seche kata dakika tok kosenyuole to onego bed ni imiyo nyathi chanjo makamano. Kata kamano chanjo makamago wasebedo kwaneno nok margi e moko kuom counties ma pacho kae. Ka counties nitiere counties 10 kama chanjo makamano osebedo kod nok magik. Mano county ma Baringo, county ma Elgeyo Marakwet, Nyamira, Kilifi, Siaya kaachiel kod Migori. Moko kuom counties ma osebedo kod nok mag chanjo mimiyo nyithindo manitiere buo higni 5. Gino manyaka sani iwacho ni nyalo keto ngima nyithindo go kama ng'aw kalore ni ginyalo gamo tuoche mopogore opogore kendo nyalo ting'o malo kwan mag nyithindo mawito ngimagi kapok gichopo higni 5. Kata kamano sirikal ma pacho kae oseyango ni nitiere omenda madiroma bilion 1.25 mibobed kiketo tenge kata moseket tenge mibobed kitiyo godo e kelo chanjo e pacho kae mano e chaka dwe mar 6 mano mahigani. Kata kamano nyathi kokoso yudo chanjo e samo nego bed no yude mano nyalo hinyo ngima nyathi e yo machalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod daktari mano Dr. Jerry Okelo odwa lero nani koso yudo chanjo makamago nyalo hinyo ngima nyathi e yo machalo nade. Tang'o monego bed ni timo mar konyo kata reso ngima nyithindo mar mondo mi kik giyuda tuoche kata kik gigam tuoche minyalo geng'a kaluore kod chanjo mimiyo nyithindo mopogore opogore e pacho kae. Oyawre Dr. Jerry ichiwo nade kinyi makawuono? Oyawre ahinya Joyce, achiwo maber. Erokamano mang'eny kuom luonga kawuono kendo mondo wawuo wach chanjo. Chanjo en gima nochakore chon to osebedo katayo Kenya kendo wach mar thieth kata health mar Kenya ka wan gi miluongo ni preventive measures. The preventive measures fall under primary health care. To chanjo en achiel kuom preventive measures ma serikal kata oganda osemako matek momiyo okonyowa kabisa. Inyalo paro ndalo moko mane wan gi wach polio mane wawacho kick polio out of Kenya. Ndalogo kata king'iyo sani to ng'ol mang'eny sani onge. Mikelo kod tuo mar polio. Mar polio sani onge. Koro iyudo ni gigi gin gik ma kaponi owe to tuoche nyalo duogo. Kidhi e pinje maoko kata mana machiegni kodwa kaka Tanzania to iyudo ni pod jomong'ol ng'eny ahinya. Kata nyithindo ma pod ng'ol ng'eny ahinya. Niwach nok gikawo atua maduong' kata maber mar tieko wach polio ni. To polio ni wakike out of Kenya kendo ineno kapono fwenye kamoro to waringo kode matek to make sure ni polio ni nyithindo yudo chanjo kendo wakik polio out of Kenya. Koro sani wang'e maber ni kaponi nyithindo ok oyudo chanjo gi to tuoche gi dhi duogo. Tuo kaka polio en tuo ma komako ng'ato to kelo ne nyathi ng'ol. To nyalo mako nyathi matin ma wawacho ni chakre nyuole nyaka higni 3. Koro iyudo ni ka indi kaponi ok oyude e yo makare to nyathini nigi risk mang'eny mar yudo tuoni. To gini en tuo ma kochako ting'eni en tuo ma landore mapiyo. Koro onego bed ni wang'iyo matut ni to waketo wiwa kanye seche ma koro wayudo ni ok wayud vaccines kendo nyithindo ok nyal yudo vaccines. Iwacho kanyo makare ni tuo iwachako kod tuo mar polio ka ranyisi ni ka chanjo mare onge yo makare onyalo mako nyithindo ma wanyalo wacho ni from 0 age to higni 3 kata mana beach nyaka mana beach nikech anoga ni kinde mang'eny kichiwo chanjo makamago timanyo nyithindo mantiere buo higni 5 emonego bed ni miyo emonego bed ni miyo. Koro iyudo ni tuo kaka mar polio ni en tuo ma vaccine mare imiyo gi ka gidonjo jumbe 6 to seche moko iminyalo migi kata 7 kata 3.
to kapo ni ok giyudo mano gima waluongo ni missed opportunity. Kapo ni ok giyudo to nyithindo gi nigi high risk mar yudo polio. Kata kwa wewe wach polio to wan gi tuoche mopogore opogore ma nyaka mi nyithindo vaccines. Mokwongo ka nyathi onyuol nitie vaccine mimiye mar TB ma oluongo ni BCG. En ichuoye kata king'iyo tiyudo ka ji nigi mbala e badgi. To vaccine ni en vaccine monego bed ni kaber timiyo ng'ato ndalo 5 ok onego bed ni kalo. Bang' kosenyuol nyathi. Bang' kosenyuol nyathi. Kokalo to pod inyalo miya to koro dende ok dhi tugore maber kata wach ni reaction gi dho ngere ok dhi bedo gi reaction maber ma dhi miye obedo gi full immunity monego bed no bedo go. Koro yudo ni inyalo miya kata kosechopo higni 10 lakini ok odhi react maber moloyo kaka onego bed no react komiye konyuole kasto ka ndalo 5 pok okalo. Mano mokwongo. Wang'e ni chanjo mokwongo no mano ma imiyo nyathi kinde ma wanyalo wacho ni nyathi onyuoli to koro seche moko daktari mar nyithindo kata pediatrician obiro neno nyathi kinde mang'eny gipenjoga ka nyathi oseyudo chanjo ma kamano. Mano chanjo mar BCG. Ma en achiel kuom chanjo ma sani koro nitiere ma olale pacho kae kata nitiere nok mar gie pacho kae. Nyathini iwacho ni kata obedo ni koko miyo odiochieng' mokwongo monyuole nitiere kod thuolo mar ndalo 5 kata thuolo mar ndalo wanyalo wacho ni bang' mano mar mondo miye ute thieth moko wacho ga ni koko mi nyathino chanjo no at birth to nyathi nyalo bed ni miye bang' juma achiel kosenyuol nyathino mwanyalo wacho ni en ndalo 5 kata kamano kata ndalo 5 kaka iwacho. Kata kamano wang'e ni chanjo mar BCG ojabedo ga gi mbala moro mowe lwet ji tiyudo ni jomoko onge godo to nomiye chanjo ma kamano. Mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni reaction nokotimore maber. Ng'eni seche ma yudo mbala cha to nyiso ni ng'eni gima kaka chanjo tiyo iketo kute kata mana gima los machalo kudni no ma mondo kel reaction e dendi mondo ibed gi antibodies gik molongo ni antibodies roteke mag del ma kapo ni tuo makoro ma kawaida no biro to roteke mag del ni dhaw kodgi. Koro ng'eni magi roteke mag del ni gin gik ma donje dendi to budho. Koro ng'eni reaction cha emo wacho ni mage ma loso roteke mag del. Koro kapo ni mbala cha ok owuok to nyiso ni roteke mag del nokolosore maber ma seche moko inyalo nuoyi kata. Gima wang'eyo ni kapo ni iyudo BCG no to BCG nyalo ber kiyude kuom ndalo 5 kosenyuoli to kikal ndalo 5. Onyalo kata kalo ndalo 5 tinyalo miyi kata mana odiochieng' machielo. Lakini roteke mag del ok dhi losore mang'eny maber madwarore kaka onego bed nolosore ndalo 5 gi. Niwach ndalo 5 mokwongo gi emolosore maber moloyo kokalo ndalo 5. Koro wacho ni the best time en ni imiye kind chieng' monyuole to ndalo 5 kik kal. Wang'e ni chanjo ni mar BCG okonyo nyithinde e yo machalo nade to nyithindo ma ok oyude ngimagi nitiere kama ng'aw mar gamo tuoche kaka magi? Kapo ni ok iyudo chanjo mar BCG manyiso ni onge roteke mag del mag TB. Ma kapo ni to TB wang'eyo ni en tuo ma nyalo yudore kata kiyudo ka ji obed kuonde mofundore seche moko ka ji ng'eny kamoro to nyithindo nyalo yude yo mayot. Kapo ni giyudo tuo mar TB ng'eni moro cha waluonge ni live vaccine lakini ok en makelo tuo lakini oloso roteke mag del. Koro kiyudo tuo ma koro inyi to nyalo kelo tho e yo mayot. Kata kamano bende ang'e ni riwruok mar lakteche mago mag nyithindo nyaka sani bende ginyiso sirikal mar mondo mi otemane mateka mar mondo mi otieka noka mag chanjo manitiere e pacho kae ahinya to mokwako ute thieth mayudore e gwenge mopogore opogore pacho kae. Asenyisi ni moko kuom counties manitiere kod nok mar chanjo tingo county ma Baringo, Elgeyo Marakwet, Siaya, Kilifi kachiel kod Migori. Mago mana moko kuom counties manitiere nok mar chanjo. Nyaka sani kwa nyalo mana neno moko kuom graphics mago motudore kod milome mane riwruok mago mag lakteche mag nyithindo wacho. Nyaka sani koro giwacho kanyo kotudore kod nok mar chanjo. Giwacho ka ni nyithindo manyalo yudo midhiero gin 1.6 mine manyalo yudo midhiero gin 1.7 nyiri manyalo yudo midhiero gin 750,000 mano ote mag lakteche nyithindo kotudore kod nok mar chanjo
Wantiere kod dwach lakteche mag nyithindo. Giwacho ni sirikal olos budget makojolo mar kelo resruok. Sirikal omedo omenda ne nyiewo yedhe mag chanjo. Giwacho kanyo ne sirikal oneni orit ratich nyithindo. Sirikal oti kod UNICEF kaachiel kod Gavi e kelo yedhe chanjo thurka. Aya, ler mowuok ka migawo mar thieth. Migawo mar thieth korka korgi bende ne giwacho ka ni en adiera ni nitiere nok mar chanjo. En gino maber ni giwuok e lela ka giwacho ni nok to nitiere. Giwacho ni chanjo mag polio koda ang'iew nyalo rumo e dweche 2. Chanjo mar malaria kaachiel kod HPV biro rumo e dweche 6. Aya, okenge mag migawo mar thieth osekawo koluwore kod nok mar chanjo. Giwacho ni sirikal ochako keyo yedhe chanjo. Onge nyathi madhi rem yudo chanjo. Sirikal tudore kod UNICEF e kelo yedhe chanjo pacho ka. Ka bende okenge moko ma migawo mar thieth osewacho ni bilion 1.25 oket ne medo yedhe chanjo e pacho ka. Yedhego dhi donjo e chak dwe mar 6 mano ma higa ni e pacho ka mar mondo mi odina mano bugo mar nok mar chanjo mosebedo ka nenore e dweche mang'eny e pacho ka ka joma mine dhi e ute thieth to giyud chanjo moramora ma ginyalo miyo nyathi. Ang'eni wachako kod chanjo no mar BCG monego bed ni miyo nyathi. Kopogore kod chanjo mar BCG imiyo nyathi e kinde ma koko nyuol nyathi. Gin chanjo kata koluwore kod immunization schedule ma pacho ka gin chanjo kaka magi kendo monego bed ni miyo nyathi monego bed ni konye e kedo kod gamo tuoche mopogore opogore. Kochakore nyuol mar nyathi nyako chop higni 5. Wacho mokwongo kanyo ni nitie chanjo mokwongo ma en BCG ma inyalo imiyo nyathi konyuole. To seche moko be imiyo birth polio. Birth polio manyiso ni kaponi ong'eni polio en tuo malandore sechego tinyalo migi birth polio. To mar 2 bang' jumbe 6 kosenyuol nyathi to ichaki luongo min nyathi to kelo nyathi osiptal mondo miye nitie pertussis kata diphtheria gimakore nitie momakore kaso nitie polio be michaki medego nitie mar pneumonia be michaki miye manyiso ni bang' jumbe 6 inyalo chuo nyathi sindan 3. To ichaki luongo bang' jumbe 2 kendo mama ni chak duogo kendo kelo nyathi to nyathi ni chak imiyo kendo mano miye mar 3 mano miye ka ichak imede kendo machielo manyiso ni koro imiye booster. Tibo chak iluongi kendo mar 3. Koro nitie booster moyudo diriyo chanjo mar 2 mano wawacho ka 3 mano wawacho ka. Bang' mano to koro wadhi nyaka dweche 6. Dweche 6 kanyo to inyalo miye vitamin A. To vitamin A ma en gima boost nyathi mondo yud vitamins ma oonge godo. To inyalo miye measles. Measles vaccine en ni koro ka en dweche 6 to seche moko wang'iyo ni iyudo ni nitie outbreak moro. To ka outbreak nitie to dweche 6 kanyo nyaka migi measles. To kapo ni onge to ginyalo chikore nyaka dwe mar 9. Dwe mar 9 manyiso ma koro 9 months inyalo miye ichuoye measles. To kanyo be kaponi noko yudo vitamin A binyalo chak imiye. Measles ni binyalo chak nuo kosetieko dweche 6 kendo bang' dweche 9 mokwongo ka. Kodi nyalo chak mede measles kata booster. Niwacho yudo ni measles en tuo malandore mapiyo piyo. Gimoluongo ni pandemic entie. To kaponi okomigi chanjo gi tuoche gi komakogi to dhi react mang'eny moloyo kanomigi. Niwacho okwawachi ni koro ng'ato ok nyal yudo. Ng'ato to yudo, nyathi nyalo yudo tuoche gi. Lakini niwach nomigi chanjo, yudo ni roteke mag del noselosore, koro kedo gi tuoche gi, koro ok mi nyithindo gi severe symptoms. Severe symptoms manyiso ni koro ranyisi ka ok bed mothulore malo, maloyo kaka nonego, kaka nyathi manomi
omi chanjo. Iwacho kanyo ni ka opogore kod chanjo mano mar BCG monego bed ni miyo nyathi e kinde ma onyuol nyathi to kolewo ahinya to bang' ndalo 5 bang' kosenyuol nyathine. To ang'e ni kinde ka kinde ma miyo okawo nyathine kotere klinik kacha. Bang' kisetero nyathi kata kwatiyo kod ranyisi ni bang' jumbe 6 kisenyuolo nyathine ojandika dwe machielo kata tarik machielo monego bed ni duoko nyathine mar mondo omiye chanjo makamano. Kwatiyo kod ranyisi wantiere kod chanjo no mano mar rotavirus vaccine monego bed ni miyo nyathi e kind ang'e ni dweche 6 ndalo jumbe 6 kata jumbe 10 bang' nyuol mar nyathine. Kapo ni miyo okoso tero nyathine od thieth mar mondo miyo yud chanjo makamane wang' sa kata udhi od thieth to yudo ka nitiere nok mar chanjo matiende ni ok omi nyathino chanjo. Bende nitiere thuolo ma nyathini pod inyalo mi godo chanjo ni mar mondo mi tuoche mani geng'o kod chanjo ni kik miye kose kalo to koro okala kopogore kod chanjo mar BCG cha. Inyalo miye niwach yudo ni nyithindo gi ok ni gimomiyo waweyo ndalo makata wach ni dweche wige kata mana 4 kata mana 6 kwachako miye manyiso ni waweyo nyathi mondo bed mategno matin. Seche moko nitie vaccines ma komigi kapod gitindo ahinya to nyalo hinyogi. Koro imiye thuolo mondo dong mondo kaponi seche ma koro chopo ni inyalo miye yedhegi to komis mangiso ni kokomiye to nosekalo age manonego bene oyudo mangiso ni dende osebedo maber tinyalo miye kendo badai. En mana ni kochopo kakoro dende osebedo makoro ni notegno matin to reaction mar vaccine cha ok dhi bedo maber moloyo kaka onego bed ni miye ndalo manokalo cha. Mangiso ni ber kimiye on time. Nyithindo mang'eny wang'eni kata kochopo jumbe 6 to pod dendgi pod yom to lakini vaccine gi kata kodonje dendgi to ginyalo handle. Ing'e maber ni seche moko vaccine ni kata komi nyathi to nyathi nyalo bedo gi liet, nyathi bedo ochapore. Koro wamiyogi thuolo mondo dendgi obed motegno. Niwach ok inyal dhi chuoyo nyathi monyuol vaccine mar kata mana wach kata ni gine polio kata kidwa miye polio kata kidwa miye mar pertussis nyalo kelo ne liet mang'eny manyalo hinye. Be ma idwa kila penjo mo nikech wang'e ni chanjo ma kamago bed kata kaka mano ma ichwa hinya to mano mar pneumococcal vaccine ma imiyo nyithindo kachiel kod mamoko ma ichwoyo nyithindo obed mano mar hepatitis B kachiel kod mano mar pneumococcal gikelo ga liet ne nyathi to bende iyudo ni ka nyithindo matindo go ka ok omigi mago miluongo ni baby friendly vaccine ko chuogi mana ma kawaida gi iyudo ka nyathi bende bedo malit. Ang'o momiyo magi timore? Yudo ka nyathi koro kisetere e osiptal kuduogo entiere kod liet bamne kuma nochuo kanyo bende yudo ka lit. Ang'o makelo magi? Nitie gimiluongo ni inflammation. To vaccines gi wang'e ni nitie live vaccines to nitie dead vaccines. Live vaccines gin ngima lakini ogolnegi teko mar hinyo ng'ato. Koro seche ma ochuoyi chal ka gima dendi oyudo tuocha. Koro roteke mag del mawuok dhi kedo gi vaccine ni. Seche ma gikedo gi vaccine ni, mano e gima kata ka kituo to kelo chandruok mar liet gi del maremo. Koro seche ma ochuoyi vaccine cha to dendi be dhi nyuolo roteke mag del ma dhi kedo gi vaccine. To seche ma kedo no dhi mbele to liet cha dhi biro ma koro kelo fever to kendo inyruok kata lit mar del be dhi bedo niwach otiyo mana kaka di koro kute ma real infection odonjo e dendi. Atano ka bende nitiere iwacho ni nitiere chanjo no mano mar measles kachiel kod vitamin E minyalo mi nyathi ka ochopo dweche 6. Bang' dweche 6 tok nyuol mare to itere osiptal ichuoye chanjo mano mar measles kachiel kod vitamin E ma nyalo bedo ni jiwo mana roteke mag del. Kata kamano wayudo ni nitiere nyithindo moko ma seche moko no mi chanjo mar measles to kinde ma nitiere landruok mar tuo mar measles to bende tuo no chako makogi. Chances nitiere ga kanye, chances ni malo kose chances ni piny ki nyathi mano yudo chanjo to measles omake to nyathi mok no yudo chanjo to measles bende omake. Measles en tuo ma okonego beni wakawe yo matugo niwach en tuo ma komaki kaponi nok yudo chanjo kata ka nyathi nok oyudo chanjo to en tuo manyalo kelo kata mana tho mar nyathi. Chanjo okongiso ni ok ibe yudo tuo ni
nyathi nyaka yud tuo niwach yudo jomoko biro kata osiptal to wacho ni nyathina noyudo chanjo ok nyal bedo gi measles, lakini an kaka daktari kang'iyo to aneno ni nyathini gima chande to nyalo bedo measles. En ni koro roteke mag del cha yudo ka koro antibodies manwawacho ka osebedo e dend nyathi makoro kata ka tuo cha odonjo to reaction mare ok dhi bedo mang'eny maloyo kaka doyud nyathi ma nokoyudo chanjo, niwach roteke mag del nosenyuol e dendi ma seche ma moro ni odonjo to gichako kedo kapok otero nyathi matek. Koro ber ka nyathi oyudo chanjo mar measles kata mana mar tuo moro amora ma kepi gi makoro waketo mar kepi schedule gi mondo kik seche ma tuoche gi odonjo to reaction margi ok bed mang'eny ma mondo hiny nyathi kata mondo kel midhiero kata mar tho. E kinde mane sirikal ogolo milome margi bende ne giwacho kanyo ni nitiere chanjo moko ma biro bedo ka rumo, kata kamano nyaka sani koro wang'e ni nitiere chanjo mano mar BCG, oral polio kaachiel kod measles rubella magin mago ma biro bedo ka e kin thuolo mar dweche 2 mabiro chanjo makamago wabo bedo kod nok mar chanjo makamage pacho kae. Kata kamano nitiere chanjo moko ma oting'o mano mar malaria, HPV kaachiel kod rotavirus kod pneumococcal manyalo rumo e kin thuolo mar dweche 6 kata mano mar dweche 3 mabiro, kind 3 to 6 months. Chanjo makamano bi bedo e pacho kae. Kata kamano ng'eni joma mine e kinde ma koro giwinjo wach makamae nyalo kelo negi midhiero moro amora, nyalo kelo negi to kopogore kod yudo chanjo bende nitiere kaka joma mine nyalo rito nyithindgi mar mondo mi kik gigam tuoche makamagi, kose chanjo no kende e yath mar geng'o tuoche makamago. Tuoche ma watemo geng'o gi vaccines gi gin tuoche ma landore mapiyo, ng'enygi landore mapiyo, kendo ing'eni nyithindo ni ei pacho to moko dhi e sikul manyiso ni moko gin airborne ma ok inyal wacho ni ng'ama miyo nyalo geng'o e yo moro amora. Kapo ni nyithindo moko dhi sikul to yudo tuoche gi to chako duogo de ot, nyathi matin cha be nyalo yude. Koro magi gin gik ma ok onego bed ni kata sirikal nyisowa ni dhi rumo. Onego bed ni ne gise go plan ma ging'eyo kaka onego bed ni giyudo gigi kapod midhiero ni omakowa. Polio en tuo ma wang'eyo maber ni kapo ni polio mako ng'ato to ng'ol moro nyalo wuoke. To polio gi gin tuoche ma nwasekedo godo kendo nwachako kedo godo chon. Ka koro wachopo sani ma koro ni wadwa chako ketho kedo man wachako chon, koro wachako kethe kendo waneno kwa dhi marach. To ng'ama miyo ok nyal bedo gi uwezo mana wanyalo wacho ni onego bed ni giketo ler mang'eny seche ma gi dil gi nyathi, giluoko nyathi to gibe kata pi ma gitiyo godo be onego ma gimiyo nyathi kata ma gibe gitiyo godo onego bed ni bedo maler. To wiwa wil ni joma miyo gi be seche moko seche ma gidhi e clinic kapok giyudo nyathini be onego bed ni ichuogi kata mana vaccines moko. Nwach wang'e ni nyithindo kapok ochopo higni 5 ok wamigi ga tetanus. Ok wamigi niwach wang'e ni miyo mamani nosechuo to antibodies manolosore e del miyo ni ema koro nyathi nonyuol go. To gigi budho nyaka higni 5 e dend nyathi eka rum. Koro wachako chuoyo tetanus mana ka nyathi ohinyore mbele kucha. Bang' higni 5. Bang' higni 5. Koro yudo ni sani kapo ni mamani nokoyudo tetanus to nyathini be onyuol ka. Nyathini kare ok obedo exposed, koro onge gi antibodies mag tetanus. Ok ine ka koro wayudo shida ka indi niwach nyathini nyalo yudo tetanus e yo mayot. Koro mago gin gik monego bed ni sirikal tiyo matek niwach primary health care kwang'iyo prevention en the most important part. To kapo ni okwa prevent wadhi yudo shida mang'eny mbele ka. To milome mane lakteche ma nyithindo chiwo wacho ni kaluwore kod nok mar chanje pacho kae nitiere joma mine bende ma biro bedo ka hinyore, joma mine milionde ma bende biro bedo ka hinyore kaluwore kod nok mar chanjo ni. Bende timo maber kelo wachno mar koso miyo joma mine mapek chanjo mar tetanus e kinde ma gipek mar mondo mi ogeng'a mar mondo mi nyathi bende kik bi yud tetanus kapok ochopo higni 5 kadhi malo. Chanjo mar tetanus ni joma mine onego bed ni yudo gi nyadidi e kinde ma opek, onego bed ni chuo doses adi e kinde ma opek mar mondo mi
oket antibodies ma odhi paso ne nyathi obed matek kata obed gi teko mang'eny mondo nyathine e kinde mosenyuole en bende koro bed ni dendege nitiere kod roteke manyalo konyo e kedo kod tuono mar tetanus. Lure gi odiochieng' kata pregnancy mari, nitie jok mawacho ni first pregnancy, jok ma koka oango yudo ich. Ka gidhi e clinic, onego bed ni ichwogi at least diriyo. Kapok ginyuol. Nitie osiptende moko kata jomoko ma school of thoughts ma wacho ni onego bed ni ichwogi kata didek. Manyiso ni within ndalo ma odhi e clinic kata dweche 9 gi, onego bed ni ipogogi e yo maber mondo omigi thuolo kaka inyalo migi diriyo kata didek. To bang' mano, mano pregnancy mokwongo. To mar ariyo, to koro imeda koro waluongo ni booster. Koro ok chuoyi diriyo kata ok chuoyi didek. Mano ich mar ariyo. Ich mar ariyo. Koro en ichuoyi achuoya dichiel. Niwach yudo ni ka moko ka ne pod nitie dendi, koro magi ema thuolo moko gi malo mondo otimre nade dendi otugre maber. Mar adek be wachak wamiyi mana booster. Koro kwa miyi di 4 to koro watieko. Koro wacho ni life mari in gi roteke mag del moromo, makata kiyudo nyathi moro amora kendo to inyalo mana. Ang'e ni penjo mada penjo ni bende ang'e ni jomoko bende nyalo bedo ni penjo ma kama ringe wigi nikech wang'e ni sani nitiere gigo miwacho kanyo ni gin yore mag komo nyuol. Chanjo gi onego bed ni miye interval maromo nade kalore ni wacho ni e pregnancy mokwongo kata ich mokwongo miyo ni inyalo mi chanjo mag tetanus 2 doses matene ni miya achiel kasto mar ariyo imiye booster. Seche moko kama mama kamano wach ni onyuol e higa ni mar 2024 kendo chako nyuol higa machielo mar 2025 podi bo chuoe chanjo machielo mar tetanus koseoyo nikech iyudo ni nitiere mine moko wati kod ranyisi ni nonyuol kata higa mar 2007 to bet kuom thuolo kata mar higni 10 koko yudo nyathi mar ariyo bende pod ibiro chuoe mana dos achiel kosing'iyo spacing ma miyo oweyo kapok ochuoe chanjo makama. Kidhi e clinic to ipenji nitie kata bugno nitie kama indiko ni nyathi mokwongo ni nyuolo higa mane, indiko kanyo kata nyathi mar ariyo nyuolo higa mane. Koro mano miyo daktari kata ng'ama miyi thieth mondo ng'e ni to higni gi osebudho adi. Kobudho ahinya kata bang' higni 7 to mano inyalo chuoyi kata diriyo kendo. Niwach yudo ni koro roteke mag del manoselosore mokwongo ka osedok piny kabisa. Inyalo miyi kata diriyo. To kaponi in ng'ama kata wachni higa ni yudo ich kendo bang' higni 2 kendo chaki kata higa 1 chaki yudo machielo, imiya kawaida mar mokwongo cha imiyi 2 go, ich mar 2 ichaki medi mana achiel. Koro kosetieko bo ng'eni wamiyi a total of 4 doses to koro wang'e ni in koro in gi lifelong immunity. Wach booster cha koro seromi. Matene ni gin doses 4 kende mag tetanus ma ng'ama miyo nego bed ni yude ngimane e kinde ma pod en e stage mar nyuol kose. Kaponi ochuoyi 2 e nyuol mokwongo to gibedo 4. Kaponi ochuoyi 3 to gibedo 5. Haya nyakwara Mugejo ageno ni winjo kanyo makare kaka Dr. Jerry lero kotudore koda chanjo ma imiyo joma mine mapek achiel kod nyithindo matindo masani koro wanoni nitiere noka mag chanjo mag gi e pacho kae. Kata kamano nitiere chanjo moro kae miluongo ni yellow fever vaccine ma bende ojami nyithindo. Kata kamano chanjo makamano okane kithoro mi nyithindo ahinya nikech ang'o kaloni ni kata in bende nyalo bedo ni nitiere nok mare pacho kae to kinde mang'eny ok wawinj ka ilose ahinya. Ilose mana mago mag BCG wantiere kanyo kod rotavirus, DTP, mano ma kachiel kod pneumococcal kod mano mar measles. Chanjo ni mar yellow fever bende ochuno no mi nyathi kose? En sani koro en KP vaccines en KP schedule en mani koro ng'ato nyalo penjo ni KP schedule no. KP ni en ratiro mar kata wacho ni kaka wawacho ni onego bed ni miyo ng'ato chanjo chakre nyuole nyaka chieng' ma koro tieko chanjo kaka onego bed ni oluwo procedure monego bed ni oluwo gi ndalo monego bed ni miyego. Koro schedule ni en schedule mar mimiyo godo nyathi vaccine ema koro waluongo ni KP. To yellow fever kodok yellow fever en vaccine ma wamiyoga kata joma dongo kadwa dhi wuoth en iwuoye kode mana seche mimako passport makoro idwa dhi wuoth to ipenjo ni yellow fever wanyalo yudo kanye. En tuo ma yellow fever en tuo ma yudo nok landre Kenya mangima
kamoro amora. Nitie kuonde ma entie to nitie kuonde ma onge. Kiwacho ni nitiere kuonde ma entie gi kuonde mage ma othoro bede mang'eny ahinya to kuonde mage ma onge. Kaka eastern areas, Isiolo gere kuonde ma wang'e ni but border mar Ethiopia kanyo ong'eny ahinya. To kiduogo kata central koni kata mana Nyanza kocha ok ong'eny ahinya. Koro yudo ni jok ma kata eastern kata ginene yo kuonde maluongo go ema nyalo yudo yellow fever yo mayot niwach gine ma gin gi area ma en pandemic. Koro seche ma idwa miyo yellow fever to wa concentrate gi kono sana moloyo kuonde mopogore. Chalo malaria. Yudo ni malaria kata mana western Nyanza areas ong'eny maloyo kata mana central Nairobi kaindi. Koro yudo ni kidwa chuo malaria to ok nyal ng'i koni ahinya, ikuongo ing'iyo kocha ahinya. Koro ing'e ni seche moko wapogo kalure gi need mar oganda. Yellow fever en gima endemic, manyiso ni en gima en tuo malandore higa mangima. Ma higa luoro to moro cha be chak luoro duogo luoro kapod entie. Manyiso ni onego bed ni miyo ji kata jok mantie areas ma waluongo go onego bed ni miyo gi nyithindo gi miyo chanjo. To seche ma koro onge chandruok dhi wuok. Mana kaka wacho chandruok ma tuoche ma dhi biro ka onge vaccines ma nyithindo yudo. Aneno ka janeno marwa moro penja ka ni yellow fever ni ta ang'ene an nyathina ok nomi chanjo mar yellow fever. To bende ka nyathi oyudo tuono gin ranyisi kaka mage manyalo bedo? Ranyisi ma nyathi nyalo yudo kata ng'ama duong' nyalo yudo en ni koro nyalo yudo liet moro, winjo ka nitie nying fever kanyo. Nitie liet moro ma dhi biro kata wich bar moro ma dhi bede iye. To chutho to yudo ni nitie dendi kata dend ng'ato kata king'iyo tong wang' ng'ato dhi lokore maratong'. Manyiso ni obedo gi some yellowness ei dende. Mano en achiel kuom ranyisi ma kapo ni ng'ato nigodo to onego bed ni dhi osiptal mondo ng'i. Nyalo poge gi tuoche mopogore opogore. Onyalo bedo gi hepatitis, gi tuoche ma nyalo kelo ratong' mar del be, lakini yellow fever be en achiel kuom gi. En achiel kuom moko kuom chanjo monego bed ni chiwo. Kata kamano ang'e ni chanjo no mar yellow fever ka bet onego bed ni miyo nyathi ka en dweche 9 bang' kosenyuol mare. En bende kiwacho ni en tuo mabiro to nyalo biro ni en higa ni higa machielo. Ichiwe dos achiel kende kose en bende nitiere koda tieng'a mag doses ma ng'ato onego bed ni yudo. Mano mar tuono mar yellow fever mar mondo mi koro wach ni koro roteke mag del koro nitiere kare ma ok onyal gamo tuo ma kama. Kuom nyithindo matindo to ber kitiwe mana dichiel, mana kaka joma dongo. Inyalo komi yellow fever tinyalo tiyo kata mana higni 7 kata mana 10 kapok ichak idoke moro. To kochuoyi diriyo to koro en vaccine ma koro yudo chutho. Kuom nyithindo matindo to wanyalo wacho ni imiye mana dichiel. Ok lu kode tienge kaka moko kaka pertussis gi diphtheria giri. Atang'o miyo insist ga ni ng'ato ka dwa dhi wuothe pinje ma ok ipenji ka iseyudo chanjo mar yellow fever kendo ng'eni nitiere kad moro mimiyo ga ji mayango ni iyudo chanjo ma kama. Ang'o momiyo sirikal kata joma dhi e pinje ma ok ing'iso ga ni nyaka ibeda kod ni iseyudo chanjo ma kama? Niwach nitie pinje ma kidhiye tinyalo ok gidwa ni mondo ikelne gi tuoni. Niwach ni tuoni kalo kuom donjo i remo to kapo ni suna moro chako ka nyalo miyo ng'at machielo kocha. Koro ok gidwa ni mondo giland korgi, niwach korgi giyudo ni onge yellow fever ma kionge godo to ok giyie ni mondo idonji. To kata sirikal marwa be chungo jomoko mawuok kuonde ma yellow fever ng'enye mondo kik gidonj kanye, kik gidonj e pinywa ni kapo ni ginyalo kelo nwa tuono. Koro mano en yo ma wageng'o godo tuoche mondo kik landre kuom piny achiel kadhi e piny machielo. Awinjo kimulo kanyo wach mar suna. Suna ema kelo tuoni mar yellow fever. To en suna mane? Gintie wan gi kit suna mang'eny. Wan gi anopheles makelo malaria. Suna makelo yellow fever to yudo ni en oyudore mana kuonde ma luongo ma kata eastern kata area ma gine nego kuonde ma oria ng'enye ahinya. Kik wach ni seche moko ni iwacho ni oria, seche moko jomoko bende odak kuro, ok gin oria chekende modak kuonde makono. Kata kamano dona soma ne ote achiel moro kae ma janeno marwa oro no kinyi ma kawuono mar mondo mi wawinja ni to jogo maneno ato wacho nang'o.
Vitalis Ochieng', wuod Gem Karari wacho na mor gi twaka kendo awinjo kaka daktari lero wachno penjona ni sama nyathi monyuolo koso yien gi osuptal kae wablem tend thieth to koso mar nyathi yudo yadhni nitie pek manyalo wacho ni min gi mane kose dhi maber daktari duoka kanyo kata kamano ka winjo dholuo mondiko kanyo makare wacho kanyo ni koso nitiere wablem tend thieth to koso mar nyathi yudo yadhni nitie pek manyalo mako ngimane kose dhi bedo nang'o kata kamano penjo makamano Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari ok wawinje yo makare kinyalo ndike ane kendo apano penjo ni to en shida ng'ama kelo shida en thieth kose en nyathi madhi yudo chandruok to ka indi apani chandruok okel gi thieth niwach koro onge thieth onge vaccine mimiyo nyithindo to kaponi nyithindo ok oyudo to chandruok mag tuochegi dhi landore mang'eny. Aya, ageno ni iwinjo duoko ma daktari ong'isi kanyo kotudore koda nyithindo koseyudo chanjo makamago. Kata kamano, nitiere mine moko ma ok thor tero nyithindgi ute thieth mar mondo mi chanjo makamagi nikech yudo ni seche moko en ka nen miyo onyuole osuptal seche moko inyalo yudo ni chanjo mar BCG ni kende ema ne omi nyathi kalon ni ka inyuole osuptal mantiere kod chanjo makamano to chuno mar mondo mi nyathi chanjo makamano kapok goli kata osuptal e kinde ma ukonyori. Mine makamago giketo nyithindo gi adwa ni los kod gi okinyi makawuono wadong kod thuolo matin kende to tieko twak mar okinyi makawuono los kod gi kotudore koda koso tero nyathini mar mondo mi iyud chanjo ma nyathi onego bed no yudo chakre nyuol mare nyaka chop higni 5 mar ngimane. Nyithindo konyuol chalo kompyuta manyien. Kompyuta manyien king'iewo to en onge gimoro ine miketo gimoro e iye. To kaponi ok iketo gimoro e iye to ng'ama chielo nyalo biro to keto gik gi iye ma gik moko nok idwa. Manyiso ni nitie tuoche manyalo yudo nyathi ma kaponi nyathi onyuol manyien to tuoche manyalo biro to yudo ka nyathi karo teke mag del kolosore to nyalo hinyo nyathini. Koro kaponi ong'isi ni tuo mar TB onego bed ni yudo chanjo odiochieng' mokwongo kata nyaka ndalo 5 to ber kiluwo yorno niwach kaponi nyathini ok oyude to kose moko yude to chieng' ma nyathini yudo tuo ni niwach ng'eni nyithindo kosewe kanyo to dhi tugo to gik moko mang'eny magitimo manyalo kelo nigi tuoche mopogore opogore. Nyithindo gi onego bed ni bedo gi roteke mag del chutho e dendgi ma kaponi tuoche gi obiro to konyogi kendo geng'o negi mondo kik giyud tuoche gi. Kuom nyithindo manyiri mani higni 10 nyaka higni 13 onego bed ni chuogi human papilloma virus HPV vaccine ma geng'o negi tuo kansa. HPV ni en virus manyalo kelo tuo kansa mar cervix. Koro seche ma ochuoi vaccine mar HPV ni to odhi miyo kaponi yudo kutegi to ok gibed motegno ahinya manyalo kelo ni kansa mag cervix. Koro mine bonego bed ni ng'iyo ni nyithindgi manyiri oter kosechopo higni 10 niwach ji mang'eny wigi wilga giwacho ni nyathini osebedo ng'ama duong'. Onego bed ni terogi mondo chuogi HPV vaccine ni. Manyaka sani bendi wacho ni HPV vaccine en achiel kuom vaccines ma kochakore dweche mantiere sani nyalo mana last e kind dweche 3 kod dweche 6 mabiro. Gin bende wabo bedo kod nok magie pacho kae. To mano koro ng'ini en midhiero maduong' niwach wasechako gimoro to koro waomo ka gimwa kethe. Koro serikal onego bed ni ng'iyo matut ni nitie gik moko monego gimiyo priority niwach health ka en docket maduong' sana monego bed ni wachung' motegno godo. To kaponi wabedo gi midhiero mar koso vaccines to vaccines ting'eni geng'o tuo wacho ni geng'o tuo ber moloyo thiedho. Seche ma koro ok wageng'e ni to koro thieth dhi bedo matek moloyo niwach joma dhi hinyore to gin joma ni piny kachacha
joma ni malo manigi mwandu maber to nyalo dhi osiptal madongo dongo to joma ni piny kacha ema dhi hinyore seche ma koro kogeng' tuochegi. Aneno ka ote machielo kae bende wacho kae ni Fred Orangi wacho ni niko ndani ya show kutoka Nakuru, wacho no moso mano jonyuolge kaachiel kod joma moko ma bende oneno kiny makawuono. Kata kamano penjo moro bende aneno kae, janeno wa moro kae ok wacho nyinge, openjo ni kapo nono ni antiere kod nyathi mayom to nyathino e kinde modhi oko to aneno ka oko mare bedo chalo marep, onyalo wacho ni kanyo ni nyathi matin bende ber ka diewe kinde ma pod otin kose en kaluwore koda nok mar chanjo ma seche moko nyathino komi. To be nitiere chanjo mimiyo nyithindo mano manyalo konyo e geng'o diep mag nyithindo manyalo bedo kata nyalo tumuoch? Wan gi rotavirus. Rotavirus wang'e ni en tuo makelo diep mang'eny kabisa kuom nyithindo. To nitie chanjo mimiyogi ndalo ma pod giyom. Kochakore jumbe 6 kata jumbe 6 nyaka idi 6 10 kaso seche moko inyalo mede kata inyalo wede riyo kamono romo. Oko mar nyathi generally en orep grep. Nyathi ok cham kuon. To ndalo ignene dweche 6 onego bedni imiyo mana nyathi chak mar thuno. Mangiso ni mana kapo ni nitie contraindication moro lakini onego bedni imiyo nyathi kuom dweche 6. Koro oko mar nyathi wa expect ni mondo bed marep to ndalo monyuole tuyudo ka en ralum. Seche ma koro medo dhoth kama to dhi olokore obedo maratong'. Koro kapo ni iyudo ka chuno rep sani ok wanyal ng'eno wacho ni en diep kata orep lakini wacho ni en orep ma oko mar nyathi mayom onego bedni bedo marep kawaida. Ano kwadong kod dakika adek kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Wach ni mogik Dr. Jerry kwatieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod nok mar chanjo kata nok mar yedhe chanje pacho ka wanyalo wacho ni en gino marach ahinya ka sani koro nyithindo matindo kaachiel kod mine mapek kale midhiero kalure kod nok mar chanjo mantiere pacho kae. Kata obedo ni sirikal osingo ni kochakore dwe mar 6 to chanjo moko biro bedo ka bire pacho kae, ji nyalo bedo kod geno. Kata kamano wang'e ni mano to biro bedo kosekelo ajema ne nyithindo matindo ma seche moko onego bedni yudo BCG e kind thuolo mar ndalo 5 mokwongo mag ngimagi kaachiel kod chanjo mamoko. Wawuok mabor ndalo mane pod watindo ne wan gi program mang'eny mar yudo vaccines kata mar geng'o tuochegi. To gigi osebedo ka progress maber nyaka kawuono mwachopo sani. Wanyalo wacho ni nitie tuoche mwasegeng'o mang'eny kaka polio gere mago wanyalo wacho ni wan nwabedo successful. To ok onego bedni wuoth mwasenwano wachakono wachak wadoke chien niwach kapo ni wanyalo bedo ni koro sani wanyalo wuoyo ni waonge yath mar vaccines to mano nyiso ni nitie gima rach madhi mbele to nitie ng'ama ok pang wach ma onego bedni ng'iyo maler ni to midhiero ni kan wachopo nade to kodhni ogowa nade. Ting'e ni wachalo ng'ama waneno koth to ok wating' mabul. Koro onego bedni wang'iyo matut ni to gini wadhi geng'e marom nade. To nyaka sani kuma wachope ni onego bedni koro waweyo dependency mag yedhegi ka oko. Onego bedni waseloso yore kata wasepango kaka onego bedni waloso gigi Kenya waka mondo kik wadepend from jok maoko gi. No joma oko gi ema seche moko nyalo timowa kama. Unyalo neno ndalo moko ne wakoso yedhe mag ARVs. To ne wakoso yedhe gi ni wach wadepend kuom joma oko. To gine ginyisowa ni ka ok utim kama to ok wamiu. Ineno kamano en onego bedni obedo red flag. Manyisowa ni gigi onego bedni waloso thurwa ka. Nyaka sani kuma noae ndalo mane wachako kelo wach vaccine nyaka sani onego bedni koro waloso magwa. To kata kok kamano serikal onego owuog matek kendo ng'i gini kaka emergency. Niwach seche ma koro ok wageng'o tuo to nyithindo dhi hinyore. To joma dhi hinyore wadhi bedo gi ng'ol mang'eny kuom kae tuo polio to wadhi bedo gi tho mang'eny mag nyithindo. To mine kata mana wuon nyithindo mani pacho mani dala ng'iuru matek mondo kik we
moko dhi osiptal mondo nyithindo oyud chanjo kapo ni chanjo nitie. Erokamano ahinya Dr. Jerry Okelo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabede twak kotudore kod nok yedhe chanjo e pacho kae. Ageno ni Nyaka Ramogi Ajwang' oyudo ler matut kotudore kod chanjo mopogore opogore monego bed ni miyo nyithindo. To ageno ni sirikal biro kedo matek maneno ni nok mar chanjo orume e pacho kae, okel chanjo ma nyithindo dwaro kochakore chanjo mimiyo nyathi e kinde minyuole nyaka chanjo mimiyo nyithindo ka gichopo higni 5 mar mondo mi jogo manyuol sani nyithindo mabiri wacho ni nyithindo e the future generation gibed future generation ma gintiere kod ngima makare, ok ni ngima gi bedo mokethore kalure kod nok mar chanjo mane ok nyal migi e kinde mane gitindo. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye mochopo gode giko mar twak maromo kuongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo to chenro mabiro en ng'ejo thumbewa. Kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Majina naitwa Catherine Mtindi. Ukitaka kushiriki una dial *487*3#. Nilicheza hii mchezo Skiza chapa na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Skiza chapa, ushinde, ushinde.